Oyawre nyakora moga juang en tarik 18 dwe mar adek higa mar 2021. Okinyi ma pinje mag Afrika ma ugwe lit kod kuyo kaluwore kod tho mar ker mar piny libamba ma Tanzania John Pombe Magufuli. Kamuramura ma intie rwakin machiegni e nonro mar oboke nyinga Chris Owino. An kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo an kod oboke mar Daily Nation. Kawuono achako kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en ni kwaheri Magufuli. Kwaheri Magufuli. Pinje mag Afrika ma ugwe kaachiel kod pinje mag Afrika duto okinyi ma kawuono chung' kod lit kod kuyo kaluwore kod tho mar ker mar piny Tanzania John Pombe Magufuli. John Pombe Magufuli ong'ielo rengo. John Pombe Magufuli mano ker mar piny Tanzania ne ong'ielo rengo otieno manyoro bang' bedo od thieth kuom thuolo mohewo jumbe adek. Kane olando tho mar John Pombe Magufuli, jalup ker mar piny Tanzania Mikael Samia Suluhu ne owacho ni John Pombe Magufuli ne oter e od thieth tarik 6 dwe ni mar adek, kama osebedo ka oyude thieth e piny Tanzania kaluwore kod tuo mar akor. Ema owacho ni ne onego John Pombe midhiero e kore. Mano e tho mar John Pombe Magufuli mane otho otieno manyoro e piny Tanzania bang' bedo kod midhiero mag kor, gino mane okelo tho mare odiochieng' manyoro. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation. Ker mar piny Tanzania John Pombe Magufuli ong'ielo rengo. Magufuli ne ong'ielo rengo otieno manyoro e kar od thieth moro e boma ma Dar es Salaam. Midhiero mag kore miwacho ni ne omiyo tho mare obedo odiochieng' manyoro. Magufuli ne otho kaluwore kod tuo mar kor, notho e kar od thieth moro e boma ma Dar es Salaam. It oboke mar ariyo nyaka it oboke mar adek pod loso mana e tho mar John Pombe Magufuli, ker mar piny Tanzania mane ong'ielo rengo kan kod higni 61. Magufuli ne otho otieno manyoro e kar od thieth moro e boma ma Dar es Salaam kaluwore kod tuo mar kor kata midhiero mag tuo mar kor miwacho ni ne okelo tho mare. Mano it oboke mar ariyo nyaka it oboke mar adek. John Pombe Magufuli, ker mar piny Tanzania, ne ong'ielo rengo kaluwore kod tuo mar kor. It oboke mar ang'wen en ni lweny mane omienjo e kind grube ariyo mane laro chiwo ma jalup ker William Ruto osebedo ka chiwo e pacho kae. Iwacho ni school bus mane jalup ker William Ruto ochiwo ne skul moro e gwenge mag Meru ne olal thuolo machuok bang' kane jalup ker William Ruto osemiyo skulno school bus. Iwacho ni school bus mane Ruto omiyo skul moro e kaunti ma Meru ne olal thuolo machuok bang' ka Ruto osemiyo gi school bus no. Koro penjo en ni to school bus ni odhi kure? Onyalo lal nadi thuolo machuok kende bang' ka Ruto ne osemiyo skulno bus makamano. It oboke mar abich. Jakom duol mochung'ne tayo yiero e pacho kae IEBC John Pombe mano Wafula Chebukati. Jakom duol mochung'ne bago yiero e pacho kae Wafula Chebukati ne onyiso komiti mar od bura ni chenro mar chuogo ute chung' od bura manyien maromo 70 kokalo e bil mar BBI en ataro kod pend chike ma pacho kae. Chebukati ne onyiso komiti mar od bura ni IEBC kende eman kod teko mar chuogo ute chung' od bura e pacho kae, kendo wacho ni chenro mar chuogo ute chung' od bura e pacho kae kokalo e bil mar BBI en ataro kod pend chike ma pacho kae, nikech IEBC kende eman kod teko mar chuogo ute chung' od bura manyien e pacho. It oboke mar abiriyo, it oboke mar aboro loso e wi tho mar nyadendi Jennifer Wambua ma en achiel kuom apisas e duol mochung'ne ng'iyo weche mag lope pacho kae National Land Commission
miwacho ni seche ni chal ne onege kod jogo mane chiegni kode, nikech iwacho ni ne oyudo simbe, ne ogone simbe moko ma ichich kodo, ne ogone kod jogo mane chano nege. Ler mane obila ogolo odiochieng' manyoro en ni chal ni jok mane onego Jennifer Wambua ne en jogo machiegni kode mogik. Ito oboke mar 9 loso ewi midhiero ma jofwambo oselwet jotelo mopogore opogore, to moloyo jotelo mag agoko e piny mangima. Ito oboke mar 10, Ker Uhuru Kenyatta en achiel kuom jotelo mag pinje mopogore opogore mapok okawo chanjo mar COVID-19. Uhuru Kenyatta en achiel kuom jotelo mopogore opogore madito e piny mangima mapok okawo chanjo mar COVID-19. Ito oboke mar 12 loso ewi masira mag wang' apeyni mosebedo kadhi nyime e pacho kae. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo be nie oboke ni mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation, jatend migawo mar somo e pacho kae Ngire George Magoha ogolo siem ni jopuonjre machano kwalo penj, kendo wacho ni jopuonjre duto ma jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 dhi timo penj mar KCPE kaachiel kod KCSE. Magoha wacho ni onge japuonjre moro amora ma ja klas 8 kaachiel kod ja klas 12 madhi koso timo penj maduong' mar KCPE kaachiel kod KCSE madhi chakore chieng' wuok tich juma manyien. Oboke mar 2 an kod oboke mar The Standard. Thor mar wache nyima oboke mar The Standard en ni why Jennifer lived on borrowed time. Why Jennifer lived on borrowed time. Tho mar nyadende Jennifer Wambua ma iwacho ni nonro mane ogol kod apisas mag okwach kich yango ni Jennifer Wambua ne oneg kod jogo machiegni kode. Nonro mane ogol kod okwach kich mapacho kae DCI ne owacho ni Jennifer Wambua ne oneg kod jogo machiegni kode. Nyalo paro Jennifer Wambua motelo ne tho mare ne en achich madito e kes mar mibadhi mar omenda maromo $122 ma itudo kod jaod bura Ayub Savula kaachiel kod apisa moro mar piny owacho. Jennifer Wambua motelo ne tho mare ne en achich e bura ma itudo kod jaod bura Ayub Savula mar omenda maromo $122, kendo ne en apisa e duol mochung' ne ng'iyo weche mag lope pacho kae National Land Commission. Koro nonro mane ogol kod okwach kich yango ni seche moko jok mane onego Jennifer Wambua ne gin jogo machiegni kode. Ito oboke mar 2, doho kata joyal buche ma pacho kae sani koro dwaro ni oketh chike duto kata oketh FGM duto e pacho kae. Doho kaachiel kod joyal buche dwaro ni oketh FGM duto kata wach mar tero nyange joma wakeini kaachiel kod nyithindo manyiri e pacho kae. Ito oboke mar 3 loso ewi nas moro mane owito min gi kalore kod midhusi mar COVID-19. Lilian Mutinda osebedo ka puonjo oganda ewi midhusi mar COVID-19, kata kamano min gi ne ong'ielo rengo kalore kod tuo mar COVID-19. En wach malit ahinya. Ito oboke mar 4, PS migawo mar arita kwe ma pacho kae Karanja Kibisho wacho ni nyaka ne Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga mosre, piny owacho pok onyiewo tear gas kata iro malungo pi wang'. Nyaka ne ogai mar ODM Raila Odinga mosre kod Ker Uhuru Kenyatta kendo puoyo mokalo handshake ka owacho ni en gino maber ma piny Kenya oseyudo e pacho kae. Ito oboke mar 6 loso ewi tho mar nyadende Jennifer Wambua ma okwach kich wacho ni seche moko ne onegi kod jogo machiegni kode. Ito oboke mar 7 loso ewi mibadhi maromo $35 ma itudo kod jakom machon mar duol mochung' ne ng'iyo weche mag lowo e pacho kae mano Mohamed Swazuri. Mohamed Swazuri koro sani koro itudo kod omenda mibadhi mar omenda maromo $35 miwacho ni ne ochul weg lope e yorno ma ok ler. Ito oboke mar 10
duol mochung'ne bago yiero e pacho kae IEBC ne owacho ni chenro mar chuogo ute chung' od bura manyien maromo 70 kokalo e bil mar BBI en ataro kod pend chike ma pacho kae. Wafula Chebukati mano jakom IEBC nonyiso komiti mar od bura ni chenro mar chuogo kata teko mar chuogo ute chung' od bura manyien e pacho kae en tich mar IEBC kende, kendo wacho ni chenro mar chuogo ute mar BBI en ataro kod pend chike ma pacho kae. Ito oboke mar 12 nyaka 13 loso ewi ywaruok e kind piny Kenya kaachiel kod piny Somalia, kama piny Kenya wacho ni piny Somalia mosebedo kanyayo weche mag njore e pacho kae, ka giwacho ni jonjore thoth giwuok e kiewo mar piny Kenya kod piny libamba ma Somalia. Ito oboke mar 14 kod ito oboke mar 15 nyaka ito oboke mar 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke, kama lose tuke mag golf mag Magical Kenya Open madhi chakore odiochieng' ma kawuono. Ito oboke mogik ano kod oboke mar The Star. Oboke mogik ano kod oboke mar The Star, kama thoro wach e nyim oboke mar The Star en ni JP next set to kick out Ruto on Tuesday. Komiti maduong' mar duond od bura mar Jubilee National Executive Council dhi romo chieng' tich ariyo, kama gidhi twak ewi paro mar thicho oko jalup ker William Ruto kaka jalup jatend duond od bura mar Jubilee e pacho kae. Komiti maduong' mar duond od bura mar Jubilee National Executive Council dhi timo romo chieng' tich ariyo juma manyien, kama gidhi twak ewi paro mar thicho oko jalup ker William Ruto e lemo mar jalup jatend duond od bura mar Jubilee. Ito oboke mar 2 loso mana ewi ywaruok e kind piny Kenya kaachiel kod piny Somalia, kama koro piny Kenya wacho ni midhiero kata jonjore mosebedo ka monjo piny Kenya e pacho kae osebedo ka wuok e piny Somalia, kendo giwacho ni piny Somalia gin libamba ma onge kod osebedo weche mag njore e pacho kae. Ito oboke mar 4 nyaka ito oboke mar 5 IEBC owacho ni chenro mar chuogo ute chung' od bura 70 manyien e pacho kae en ataro kod pend chike ma pacho kae. Wafula Chebukati owacho ni mana IEBC kende eman kod teko mar chuogo ute chung' od bura manyien e pacho kae. Ito oboke mar 6 en ni duond od bura mar Jubilee timo duto manyalore mar duoko piny teko mar jalup ker William Ruto e pacho kae, kama maling' koro oseliekore ni seche moko kaachiel kod piny owacho mar Jubilee nyalo dhi daro William Ruto e kar jot mare ma Karen, kama osebedo ka otimo romo kod jotelo mopogore opogore kaachiel kod thiche oko e lemo mar bedo jalup jatend duond od bura mar Jubilee e pacho kae. Ito oboke mar 11 en jatend migawo mar somo Ngire George Magoha ne ogolo siem mager ne jopuonjre ma jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 machano kwalo penj e kinde penj maduong' mar KCPE kaachiel kod KCSE madhi chakore chieng' wuok tich juma manyien. Mano bende makelo giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.